Gini chakre mani ministry sama waloso budget. And kae ma naparo ni wang' ni wayudo the correct man ma en Mbadi. Let Mbadi modhi obed piny e ministry mare ma finance. To rang ni taxes ma nyocha jo Kenya ywak negi. Ere kaka odwa solve gi? To kosorango gi, to rang ni pesa motero piny madhi e counties kata madhi e regional offices mag sirkal gibedo spent nang'o? Nikech e kama mibadhi wuokie ma ineno kowadwa ni wacho ni anti corruption, anti corruption go mago ne gin mana measures mane okel ka koro piny onindo marach. Otherwise wan gi direct area mar man under Ministry of Interior ma en jo CID. The only thing ma en ka en niya, I'm glad ni the new age is coming. Gima okwongo timo tim review nikech joma richo kae ok en ministry mamalo. Kidhi counties tibo nwang'o ni omak ng'ato bobedo charged i court. Kosebedo charged in court, joma dhi argue the case, county attorney, speaker mar assembly, governor mineno gi ema negotiate ga gi prosecutor gi ja court, to pesa cho lal mana okwal cha kendo bende ochako cham moro iye ka. You understand? Corruption ni ok en wawe blame ji no wa blame anti corruption only. The only thing motim en ng'ato kaka koro the minister ma finance ok en emotimo budget, to obi orang ni pesa mane wamiyu obedo evaluated, bende responsive work mane pesa no owuokni omiu utiyogo kose onge. Kok omiu, sirikal onego tuonu the other money. That one shows on how we can deal with our leaders, nikech piny idwaro ni ji obed mariek and ok wanyal continue fighting all along. Ok wadwa wacho ni court corrupt, ng'ano corrupt. En niya, measures emodhi oketi treasury komiu pesa bu value of money ok onwang' as a ministry, as a county, as any department mar sirikal.